miwach ni iseyudo jalno in go. Waneno ka rawera nowuok kendo owacho gi dhoge ni oyie ni en nonego nyidendi. To kwang'iyo Mashaka hola neno kikawogi akawa tikogi, to makware no kawogi kendo poggi ka gima ne nitiere gimoro kata nonro moro mane item lalgo mondo kik yudre mayot. Eric wacho rawera ni noneko. Anyalo nyisi ni kodhi e doho tibiro winjo ka duoko ne biro pogore gi duoko mawuok kawuono ni. Nikech en gi seche me obila wuoyo kode ni oonge gokil. To chik wacho ni ng'ata ng'ata midwa yawne makosa e doho e yor nek. Chik wacho ni nyaka bed ni en gokil. Makata ka en ng'ama nweng'one ni piny ma ok nyal yudo okil, to sirkal ema nyaka miye okil. To okil bro biro to wacho ni watere ne odhi onon wiye, koseyud ka wiye ber to kinde bro wuoyo kode to mede paro. To kapar ka duoko mobro chiwe doho bro winjore gi doho ni. Emomiyo an gi to ni ok en kes mokwongo ing'e ni jatelo mar obila ni osiepna miluongo ni Mohamed Amin ni. Find ni en ok onyal tere doho. Find ni en odhi tero ir ng'amiluongo ni Director of Public Prosecutions Renson Ing'onga. Nyomiye ndalo 21. Ndalo ge 21 gapani koko tiyo gadek. Oyude kare miwuoro. Koro oro file kucho. To joka dhi nono to gikone ma ka pok ing'iyo maber. Kata ka gi ka dogi non kata ichaki duoknwa file. Be ginyalo oro koro achiel kuomgi odhi kobila kucho olos find no kodgi. Kasto tok kanyo to giduokone eka itero bwana ni doho. Omiyo aneno ni jatelo ni odwa rikni ahinya e biro oko ne piny owacho. Ok ne piny owacho, ne japiny. Odwa rikni biro ne japiny ka gima oseyuda gini ma en koro en gi janek, koro waonge janek moro. Nikech bende ka ipenja to tekna mondo ayie ni ng'at achiel ni en wakeyni 42 gi. Onega kende mong'ad matindo mochako lor motwe gunia motwe maber modhi obol kucho. Notiyo gi jomage. Ere ng'ama nonene. To nodhiga ka pile makata sama odhi ni onge ng'a nene. To en bende tijni otiyo kende onge ng'ama okonyorego. Magi penjo man gadier ni japiny bro bedo ni penjore. Japiny machiegni gi mbui bro oro ni penjogo wang' ni negi ka. Kata kumodake bende jirende samoro nyalo winje ka ng'ati inego. Jirende bende tinde koneno to. Nikech tinde yudo ka ndalo moko ka nche nitie weche mang'eny mag ni dhano dhi e ute jot mag dakika matin miluongo ni Airbnb gi wakeyni matindo mati obiro gi. To kiny tiyudo ni ngima gi olal. Wachno odwa bedo mang'eny. Sani kendo koro odok piny ok wawinje ruok. To nyalo chich. Omiya koni ni jatelo mar public prosecutions cha mang'adoga tero kesi e doho cha. An gadier ni penjoge e find ni dibedo mang'eny miwuoro. Mokapar ni file onyalo romogo kiny. Mowach ni ter wuoyi ni e doho. Kwatieko Eric